mag Gen Z obago wuoth mamole chuny boma ma Nairobi kaka rapar mar jowadgi manowito ngimagi e kinde mag ng'anyo mosebed ka itime pacho ka. Watudre achiel kachiel gi reporter marwa Efi Nyakidi mantiere chuny boma ma Nairobi. Nyiso ni tang'a dhi mbele Efi ageno ni in makare. Nyiso ni to nyaka seche gamo madhi mbele kutendre kod ng'anyo manoba gi rawere kabende gi kwedo mano timore kinde mag ng'anyo. Efi. Erokamano Lydia, antiere maber, wantiere chuny boma ma Nairobi e apaya mar Kimathi Street. Odiochieng' ma kawuono rowere mag Gen Z ne ochano mar bago ng'anyo motis ni Mashujaa Wetu March. Odiochieng' ma kawuono ng'anyo niendi ne gichano mar paro jowetegi ma bende osewito ngimagi e ng'anyo mosebed kibago e pacho kaendi kata e counties mopogore opogore ma pacho kaendi. Koro nyasi mar rapar no onego bed ni chakore e apaya mar Kimathi Street niendi kar saa 5 mar okinyi to nyaka sani nyasi no endo pok ochakore. Kata kamano waloso gi jatend riwruok makedo ni ratich oganda mano mar Haki Africa e yor simu to nyisa ni gintiere mana e chuny boma ma Nairobi kaendi. Koro nyaka sani pod waritogi mondo ang' wane ane ka bende nyasi mar rapar niendi dhi mbele. Kaluwore gi report manochiw gi riwruok makedo ni ratich oganda mano Kenya National Human Rights Commission, ne giwacho ni nitiere jogo mosewito ngimagi kod ji mamoko 413 ma bende noseyudo hinyruok e ng'anyo mosebed ki ibago e pacho kaendi. Par ni rowere mag Gen Z gieki nochiwo dwachgi mamoko, gino manomiyo bende gibire gichope apaya mamoko mondo ging'any. Dwaro gi noting'o gigo kaka wito oko paro mar chiko omenda mar higa 2024 ma bende ne waneno ka jatend piny bet notimo gimoro e wi dwaro makamano. Bende nitiere dwaro mamoko ma bende ne gichiwo ne jatend piny ka gidwaro mondo okir oko gino moting'o kaka ne waneno ka jatend piny owuoyo jotend migepe mopogore opogore, kendo nyaka sani nitiere jotend migepe mosegwel ma osechwal nyingegi e od bura mamalo. Koro nyaka sani rowere gi pok ochopo e apaya gi endi. Ohala bende dhi nyime e chuny boma ma Nairobi mana kaka pile, onge luoro moro amora, lakini waseneno ka nitiere obila ma bende okete apaya mopogore opogore e chuny boma ma Nairobi kaendi. Ok ang'eyo ni Lydia bende intiere gi penjo moro amora. Efi kapok awe idhi nyiswa ni to ng'agini manoloso ng'anyo ma kamadi be ni gin Gen Z koso gin riwruoge mag oganda kamotisi ni mantiere moriwo nyaka Haki Africa ne en riwruok mane mobagore ma kama. Efi. Ng'anyo niendi ne ochan gi rowere mag Gen Z, to bende e ng'anyo mosebedo katimore pacho kaendi waseneno ka nitiere riwruoge makedo ni ratich oganda kata jogo makedo ni ratich oganda ma bende oseriwore gi rowere mag Gen Z e ng'anyo ni. Koro odiochieng' ma kawuono wachano mar neno riwruoge makedo ni ratich oganda kaka Haki Africa kata Voco Africa, bende wachano mar neno jal makedo ni ratich oganda mano miluongo ni Boniface Mwangi kata The People's Watchman. Erokamano Efi Nyakidi achiel kachiel ka intiere chuny boma ma Nairobi, kendo wageno ni ibiro luwo wachno matut kendo ibo nyiso mathoth kotenre kod ng'anyo ma kamago kata mana wuoth ma kamane chuny boma ma Nairobi e weche manyien mag ang'ich welo kachiel gi mago mago. Erokamano.